Ngata winjo ka wacho ni chal ni jo Kenya pokorik ni weche magadhong. Nyakoro magajwang jo piny Sadha mawuok e pachoka noyudo jokar jopim Sadha mawuok e pachoka noyudo duoko maber e tuke mag Swiss International IDPA kidieny mar adek e piny mar Italy. E tugono manoywayo jo piny Sadha maromo 234 kowuok e pinje mopogore opogore. Ibrahim Ndugu matugo ne club mar Bamburi Rifle notieko e thuolo mar 4 bang' yudo points 335 nukta 73 e kidieny mar SSP Division mar 2. Geoffrey Pesa noyudo points 382.88 kendo otieko e thuolo mar 15 e kidieny mar PC Master. Ja Kenya mar adek manoyore piem go Sami Onyango notieko e thuolo mar 38 bang' yudo points 432.10 e kidieny mar Master category. Riwruok matayo tuke mag adhong' pacho